No en luoro nitie ni lek mag nyithindo manyiri mathoth e gwenge ma Ombaka Kakola e kar chung' od bura ma Nyando nyalo medo nimo kaluwore koda kwan mamedore mag nyithindo magamo remo bang' pi oula mikelo kod lokruok kor lwasi darogi e mier. E higni 2 mokalo mahew nyithindo manyiri 30 osegamo remo bang' pi oula darogi kendo thothgi weyo skul ka gidhi katedo. Jafwambo marwa George Bati olosonwa sigana makende kaka pi nimo lek mar nyiri Ombaka. Kata obedo ni joluondo gongero ni thurulo yieng'o e gweng' Mombaka e sub-county ma Nyando e county ma Kisumu, kar mondo jodak e gweng'ni oyud yieng'o to giyudo midhiero. Mae dala kama minu nobire ok derenge we tabu boni are udi korgi odong' mana kete. Kuonde mane ji luongo ni mier odong' gundni ka kata gik mane ji kwano kaka mwandugi pi ne oime udi. Ma ok en pi nam, ma en pi oula mobiro nikech koth mapek ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Gin udi mane ji odakie manie tokwagi, kendo nyaka gie sani gidhi manyo kuonde ma ginyalo yude resruok, kuonde ma bende chandruok oluwogie. Ranyisi moro amora ni gidhi duogo ka onge. Midhiero mar pi e gweng'ni nego lek modhuro. Ka ok en mar jopur to en lek mar jopith, to ka ok en mar jopith to en mar nyithindo manyiri ma lek margi mar yudo ngima makare nimo e pigni madarogi bang' turo kuonde mane giango kaka dala kendo moyogi e laka chudhe mag gombo dolo kendo ok odewo rito ngima nyathi manyako. Pigni ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ka higa ka higa kaluwore kod lokruok chako lwasi sani koro chopo nyaka kuonde mane paro ni oting'ore gi malo kendo luoro nitie ni lek mag nyithindo manyiri mathoth dhi medo nimo poni ok okawo ndamo mapiyo. turwane wanene tabu mwaneno ni pi ogolowa miechwa, pi okeny ma ng'ato nindo yore. Tabu no mewa sida gi nyithindo manyiri, masani nyithindo manyiri mamako iye, jaklas 6 mako ich, jaklas 4 nwang' kolal, moko bolal makata moko podwa manyo nyaka sani. E seche ma pi odonjo, jodak maka tony mana gatonga mayot, giwuok ka ok ging'eyo kama gidhiye, tek mana ni gireso ngimagi. Ka ema lek mar nyithindo manyiri chako nime. Manyo kar jot tok pi oula daro jodak makae e miechgi keto nyithindo manyiri e lwet anyodh lek mawuondo nyithindo go gik matindo ka dwaro margi maduong' en pimo kodgi tipo. Chal mar dalani nyaka gie sani nyiso ni en kama ji yande ne odake. Kata kamano nyaka gie kinde ni joma nodak ka odar, jonyuol kod nyithindgi koting'o nyithindo manyiri ka gidhi manyo kama ginyalo jotie. Kuonde ma gijotiego, pek mar ngima gi kaka ginindo gi kuonde ma gidakie miyo nyithindo manyiri bedo kod yot e gamo iye mohiu. Mondo wayang kaka pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi nimo gi lek mar nyithindo manyiri, e kar odhiambo wadonjo kama gibuore kar jot margi e sikund primar Mombaka. Ka wayudo nyithindo kawuok e skul. Joma ojot ka bende omoko kendo oko ka githuthni mondo gilos gima ginyalo riembogo kech. Kata kamano, gima ne okelo negi midhiero ma ogolo gi mier pod luwogi. Koth. Gweno kod guok bende wuoro gima ne gitimo momiyo piny chwadogi kama. Kata obedo ni kit wuodhgi nyiso geno, chunygi opong' gi penjo mathoth kendo biro mar pi okelo negi mbala ma ok noruchre. Siso mar ng'eyo kaka od jot chalo rwakowa e ot. Wayudo ka dier ot ochacho kendo iot opong'. Gige nindo manoresi e pi oula opiel piny. Joma ojony ka wayul, ka jomoko bende paro pachgi. Ka wagilo nyithi sikul ma ojot ka odiore e kona ka ging'ado alot kendo gikuodho wach. Chuna mondo aywara machiegni awinji achiedh nade ma pi oula okelo negi. Mbaka ma wagoyo ka wabedo kodgi piny e dier ot miyo giyawo chunygi. Wamiyo gi nying ma ok margi mondo kik gibed gachiedh nade mar paro e kinde mwatimo sigana. Wabedo piny gi Irene Otieno, nying ma ok mar hie, japuonjre ma jaklas 10. Pi oula mokel kod lokruok chal kor lwasi okelo ne songe e chunye. An wach mar pi no ohinya
nikech omiyo ayudo gima ok na expect nanya yudo kadhi skul. En ang'o miyudo? Irene masani nigi ich dwe achiel, ich ma mama gi kende mong'eyo. Chunye om ni de piwe darogi apaka de ok ogolekne. I'm just 17 years. To piyo oinyan. Di kaka ne piyo darowa kono to nomiwa ot matin koni. Koro kaka nwanya nindo gi jonyuolwa e ot achiel, ne onge to nyithindwa be ng'eny. Koro nochunowa mwadwa lawo nindo kamoro. Koro kuma nwadhi lawo nindo ni ema ne ajali oyuda marich. Ngimana to biro bedo kama rach ta abiro sandra kode. Kata ka janyuolna boyie ni nyalo konya, wabo konyre. Skul ok anyal weyo nikech skul ema samoro biro konya mbele. Wayudo Janet Ouma, nying ma ok mar hie, manomako ich ka en jagni 15 kende e kinde midhiero mar pi oula manodaro gie mier higa 2022 kane en jaklas 8. Janet, masani jaklas 10 kendo min nyathi ma jagni 3, koni dhier bang' pi oula ketho mwandugi e ot emomiyo noyudore midhiero. Nodarowa chakre 2020 kane pi odarowa to nwamanyo ot moro mane wapango. Koro kane wapango kuno, to kuno be shida ne nitiere. Koro wambe kaka ne wan nyithindo manyiri, kaka ne wakonyre onge, kaka ne wanyalo rwako law, kaka ne wanyalo ng'iewo gigwa matindo tindo. Kata obedo ni pod en gi riyo mar dhi nyime gi sombe, ting' mar bedo miyo kapod ike tin, koro lokore tol madudo lekne. Manya pidho go to chandruok to ng'eny. Ten mani koro mama be temo kaka nyalo, kaka nyalo. Koro kata koyudo matin to wambe wakonyore godo, wambe wakaka kamano. To ka onge to wambe abita kamano. Japuonjre machielo to mirima tamu wuoyo kendo pi wang'e chwer, koparo ni pi oula omiyo mako ich kapok ike oromo. Kata obedo ni chunygi lit, gin kod kwayo. Ata dwa nadhi gi somo mbele bang' ka nasayudo nyathi. To wach pi be ema chando waka koro bang'e kaka pi noduogo pong'ni koro nwadak e kambi ka. Koro kata kawuono be nuka dhi skul nikech wach pi. Nanya kwayo mana kony ka ginya chulna skul fee no ta dhi skul nikech skul tabro dhi nyaka chieng' akonyra. E kar jot ka bende wayudo miyo ma nyithinde ariyo manyiri matindo semako ich e kinde mag jot bang' pi oula darogi e dala ka pidho achiel kuom nyikwaye ma pi oula omiye. Oywago bende nyithindo machuo ma pi oweyo kadang'ni ka bende okoni ting' ma koro en go ok nyal miyo nyithinde dhi e sikul e yo makare. Ikamp ka wan gi joma mine, sama pi opong' ji onywandore. Koro sama nyathi ma nyako wuok kata sama nyathi ma dichuo wuok, kuma gidhiye ng'ino ok inyal ng'eyo. In ineno ni in gi nyathi ka, to dakika matin owuok, ineno ka ich othir. An gi jogi kaka nyalo wegi bang'e mar ariyo kamwa dwere no be ma pi pong'o be ma pi njaowa. Koro mondo mi iyud pesa mondo ter kata mane skul onge. Kaluwore kod ler ma wayudo kuom nyamrerwa kod ruoth ma Kakola Jacob Ong'udi, e higni 3 mokalo chiegni nyithindo 30 osegamo remo bang' pi oula darogi miechgi. 8 ne odok e skul, to mamoko ne oringo dhi katedo, ka moko bende wich kuot ne omiyo ringo nyaka ka wedegi. Chakre higa 2020 nyaka sani, ginyalo chopo over 30 nikech kaluwore gi pi madarogi, jonyuol dar yearly. Thoth nyithindo ma wantiere godo sani ma dhi skul, moko nigi nyithindo sani giwe dala sama gidhi skul, to moko be oringo nikech kosemako ich mofwenyo no mako ich, oringo koaka odhi kata tedo, moko dhi ir wedege mamoko. Koro gin ging'eny, kwan ging'eny to gimedore yearly nikech floods. Wan gi report kata data mag nyiri madhi 8 man gi nyithindo to dhi skul, ma bende nwakawo okang' matek mar mondo nwaduokgi skul mondo gilos ngimagi ka giyudo somo. Gisani ofisa oseyudo report ni nitie nyithindo 3 manyicho gamo remo e ndalo manyicho wan gi midhiero mag pi. Ong'udi koni kata obedo ni giseketo kenge mag loso, ng'ado rieko kendo puonjo nyithindo manyiri, pek pod nitie. Gikwayo ka inyalo ger skund sekondar manyiri nyalo dak e gweng'no, kowacho ni ma nyalo konyo e geng'o wach iye mohiu. Koro wakwayo ni sirikal koyie to gimanyne nyithindo gi skul maginyalo boarding schools maginyalo dake, ma sama floods obiro to yudo ka gin e skul ok gin e kor gweng'. Wasetudore gi jowa mwaluongo ni health volunteers kata nyamrerwa, bedo kodgi piny, puonjogi weche mag reproductive health
kendo watudore nyaka gi councillors sana sana mo ahero maduong' ni, kendo wakwayo wesas mar mondo kanyalore to nyalo support nyirigi, nikech moko jonyuolgi ok nyal. Kata maduong', alworawa koni waonge skul mar boarding mar nyiri, skul ma idake. Kane nyalore, ne wagombo ni wabed gi skul mar boarding mar nyiri ma kata ka ndalo mabedo gi midhiero mar pi, to nyithindogi nyalo yudo kama gibede ma safe. E kinde ni malokruok chal kor lwasi en midhiero mamedo kelo songa ne piny mangima. Kar pogo mane chiemo kod ongede ne joma oyudo midhiero, piny owacho nyaka koro ket lai mong'ith mar reso nyithindo manyiri ma midhiero mar lokruok chal kor lwasi lal gi lekgi. George Bati, Ramogi TV, Ombaka, Kisumu County.